Ageno ni riyo maber kamora mora ma intiere machiegni chenro mar penj laktar kawa wacho ni ngima en mwandu mata chenro ni en Andutho Tieno aduoko ni erokamano makende kuom bedo kodwa amor mokalo ni wendo wa kendo daktari osechopo e studio abo miye thuolo mondo mi onyiswa nyinge en wuod kanye en laktar molonye weche mage kaito adonje twak achiel kachiel machiegni daktari erokamano Ruth an nyinga Dr. Jerry Okelo an athieth e hospital miluongo ni Medical Health Services yudore Embakasi to an general practitioner dala wato ringa kojwach kamoro ni Kamioro Kamioro kojwach Kamioro erokamano Dr. Jerry amor mar bedo kodi e chenro mar penj laktar odiechieng' ma kawuono nikech in GP general practitioner tiende ni inyalo ng'iyo tuoche mang'eny mopogore opogore waseng'iyo kodi tuoche mang'eny mokalo kawuono diher mondo mi wach tuo mane kata dwago mbaka kotende kodi tuo mane kawuono wanyalo wuoyo about meningitis meningitis en tuo ma en affect obwongo manyiso ni nitie kute mopogore opogore ma kodonjo obwongo kata mana spinal cord to nyalo kelo ni chandruok mang'eny kabisa mane tuo achiel monego bed wang'iyo kawuono. Dr. Jerry wacho kacha ni waseng'iyo tuoche mang'eny mokalo to meningitis maji wachoga en tuo matimo ng'ato nade kata en tuo ma kodonjo kuom ng'ato to nyalo kelo ni chandruoge mage gi kanyo no daktari daher mondo minyiswa ni meningitis en ang'o. Ntie gik miluongo ni meninges gin pien ma moumo obwongo to pien moumo obwongo ni gin adek momakore ma wan gi pia mata wan gi dura mata gi endocrine mata koro kaka giumo obwongo ni gigeng'o obwongo mondo kik yud kata mana shock mopogore opogore kotuomo kata mana skull mano wi to kata kiyudo mana accident moro to gigeng'o nyaka tuoche mopogore opogore mondo kik donje ang'o e obwongo koro piendni moluongo ni meninges to owuok e obwongo bodhi nyaka e spinal cord ma e toki e lombro mari koro iyudo ni meninges ni kapo ni tie tuo momako gi gin giwuon onyalo bedo ginyalo yudo kute mopogore opogore kata onyalo bedo viral infection onyalo bedo fungal infection onyalo bedo bacterial infection ma olure gi momake koro mano odhi kelo gimoro odhi timo gimoro ni inflammation seche ma koro yudo kata mana ni kata gimoro goyi to kuot gi liet gi lit midhi yudo kanyo mano moluongo ni inflammation to inflammation ni komaki niwach kutege e piendegi koro mano moluongo ni meningitis ilero no maber obwongo oum kod pien kidienje adek miluongo ni meninges ma bende konyo obwongo mondo mi kik obwongo bed kod chandruoge kata tuoche kik donje obwongo koro kapo nono ni meninges ni ma en pien moumo obwongo ni emo bedo kod chandruok mano ema waluongo ni meningitis aneno kikelo na picha moro maber kamo kalo daktari ma nyiso obwongo kaka chal e wi dhano kaito aneno ka gima iyelonwa kamoro matin e obwongo ka kwang'e kama abendo aneno ka gima oumore to kayo kula ne meninges man ka ok onyal neno meninges lakini king'iye tineno ka gima nitie pien e wiye niwach kadogonge pien moro e wiye to dikoro olore oko koro pien momakore moluwore no moumu kako umore no mane molongo ni meninges to king'iyo maber to kido kaka kanyo odokre makwar no koro mano nyiso ni onyalo bedo ni en gi inflammation moro niwach wang'e ni wayudo liet wayudo oloko color koro bedo makwar to bedo gi pain be koro mano ema koro wanyalo luongo ni en meningitis niwach piendno ema koro oyudo tuo no thothne tuo ni landore nang'o kata ere kaka onyalo donjo mochop kuom obwongo mar modhi mo affect meninges kaka ileronwa ni wan gi gimoro ni blood brain barrier ni en ogeng'o mondo kik tuo moro amora kata mana kudni moro amora kik donje ang'o nti oyiero gik madonjo e obwongo oyiero gik manyalo donjo kata mana e longro mari kata mana spinal cord koro blood brain barrier ni kapo ni nitie gimoro motimore ma ok onyal geng'o kutegi to odhi donjo kata mana nyaka e obwongo ni to odhi affect the meninges be koro gin kute moro amora modonje i remo ma bochako yudo yo mochopo nyaka kuma meninges gi nitie ma ka gichopo kanyo gin ema koro gidhi timo nade gin ema koro gidhi kelo ni chandruok mar meningitis ni inyalo bedo ni in ga ahonda to ahonda ni ochopo kuma koro donjo nyaka e remo
to luwo nyaka kute makela onda gi kute makela onda no seche moko en kute makelo kata mana UTI, urinary tract infection, tuo mar lach kata yor lach mano be nyalo timo nade, nyalo kelo ni chandruok ni. Onyalo bedo kata mana ni seche moko in gi kata mana dhola moro to odhi odonjo mokelo sepsis. Sepsis en koro yudo ni mano kute odonjo i remo, koro ringe i remo. To ka giringe remo to gidhi chopo nyaka kuno wacho ng'eni remo dhi kamoro amora e del. To ka gichopo e meninges gi to gi affect meninges gi be dhi timo nade, dhi kelo ni gimiluongo ni meningitis. Wach meningitis ni ema koro ema yudo chandruok eka koro dhi donjo e obwongo wuon. Wach en pien mo umo bongo orito bongo mondo gimoro amora donje. Koro ka gichopo kanyo to koro yudo ni obwongo meninges gi kobedo inflamed ma koro yudo ni koro chandruok ni osechopo kanyo, koro waluongo ni meningitis. Daktari neno kikelo nwa picha moro ka malo kanyo ni meningitis mabende tuma owuoyo odiochieng' ma kawuono. Aneno kacha normal meninges mabende koro isenyiso kacha ni meninges en piena moumo obwongo no. Apimnwa mana matino no kotinde kod picha ni kapok wadhi mabor kod chenro ma kawuono mar penj laktar. Iyudo ni picha ni koro ogolo nwa obwongo ma normal meninges ma iyudo ni seche ma koro pien ni okoloko kala manyiso niya ma ni kare. To seche mo loko kala cha makoro kwang'iyo ka ema koro watang'oni godo e picha maduong' to iyudo ni olokore makoro en rakwar kabisa. To mana picha kada en dhano ma wuon to kata mana wiye di koro okoyudi di koro bare kabisa. Koro ma iyudo ni seche ma meninges otimre nade oyudo kutege to en gi inflammation, koro olokore makoro bedo gima kwar. Ang'e maber ni kamoro amora man gi inflammation bedo makwar. En mani koro seche moko e pien ma jorotenge kaka wan seche moko ok nen ahinya, lakini kidonje e meninges to dhi neno ni wach meninges te chal. Kala mar meninges te chal. Ok ni ng'ato nigi marate mar musungu. Ero kamana nya daktari kipimo ni jomage mantiere kod thuolo mamalo mar gamo tuo mar meningitis nikech sepimonwa kacha gima timore e del momiyo obiro pien ma umo bongo cha oyudo tuo kata oyudo infection kata kute odhi moketho. Jomage mantiere kod thuolo mamalo mar yudo meningitis. Wan gi nyithindo matindo monyuol ma yudo ni seche moko pok otiyo kod mana dwe achiel. Nyithindo gi iyudo ni dendgi poko kelo kata mana roteke mag del manyalo geng'o gigi. Dendgi poko ng'iyo gi bet wachni e pinyni. Koro yudo ni kute moko poko donje dendgi, koro dendgi poko loso roteke mag del. Koro seche ma pok gini timore kamano to ka giyudo tuo moro amora ma donjo kata mana onda moro to yudo ni yot mondo giyud tuo ni mondo odhi kamoro amora e del. Manyiso ni onyalo bedo kata kaka nwawache sepsis e yo mayot kabisa. Apart from that onyalo bedo gang'o gi meningitis e yo mayot kabisa. Koro nyithindo gi gin achiel kuom jok manyalo yude e yo mayot. Jok maroteke mag del mani piny be nyalo yude e yo mayot. Wan gi jok matiyo gi yedhe kata mana mag kansa kata joma nigi kansa yudo ni roteke mag del odok piny niwach tuo ni. To jogi be nyalo yudo meningitis e mayot ka yudo tuo mopogore opogore nyalo chopo kata mana e meninges. To kochopo e meninges kanyo to dhi kelo ni gi chandruok mang'eny. Wan gi kata mana jok ma yudo ni kata mana nigi tuo mar ayaki to ok gimuony yath maber, koro roteke mag del odok piny. Jogi be yudo ni gini nyalo chandogi, ginyalo yude e yo mayot. Jodongo be yudo ni roteke mag del margi dok piny. Ni ng'ama jaduong' seche moko yudo ni nyalo bedo kata mana kaka nyathi. Chutho jodongo ma koro kata mana wuoth tamo. Ma higi oseniang kabisa. Mago be nyalo yudo tuo ni e yo mayot kabisa. Koro chutho wang'iyo ni roteke mag del ema nyalo geng'o mondo ng'ato kik yud meningitis e yo mayot. To kapo ni gidok piny to yot mondo yud tuo ni. Ma wach maduong' ka en rateke mag del nikech oyudo kacha ni meninges ka kodhi oyudo kute gi to nyalo kelo chandruok. Awinjo kimulo kacha kuom ranyisi kute makelo tuo kaka mag ahonda kod gik tuoche mage bende manyalo ketho kata nyalo chopo e meninges makel chandruok. Mano koro wadok types mar meningitis. Manyiso niya wang'iyo ang'o manyalo bedo ni okelo tuo ni. Onyalo bedo ni en kudni mar bakteria, onyalo bedo ni en virus, to onyalo bedo ni en fungal infection. Ma viral infection en ong'eny niwach yudo ni seche moko kata mana ahonda gi wayude yo mayot kuom viral infection.
to kapo ni yudo viral infection mapok ni yudo to yot mondo timre nade oteri matek to chope meninges. To wan gi bacterial infection ni be seche moko wan gi mopogore opogore. Wan gi TB, wan gi pneumococcal, streptococcal pneumoniae, mano kido ma mopogore opogore mag bacteria. Koro lure gi kute momaki. Kapo ni en mar TB, to kata mana TB ni be kelo meningitis. Onyalo chopo nyaka meninges to tim gima kaka wacho mokwongo no, to kelo ni meningitis. Kapo ni en kata mana ni in gi pneumonia, wacho kata ni streptococcal pneumoniae omaki, mano kudni ma bacteria mokelo pneumonia. Bo nyalo timo nade? Onyalo dhi mbele bo chop kanye e meninges. Ko chopo kuro to kelo ni kendo meningitis. Koro lure gi mumaki. Nitie jok ma wacho ni jok ma yudo kata ni gi tuo mar HIV ma yudo ni kendo roteke mag del mar jodok piny ma koro kata gin e osiptal. Wan gi fungal pneumonia, no fungal meningitis mamako gi mang'eny. Kata seche moko waluonge ni cryptococcal meningitis. Otho mako jok ma yudo ni kendo ginene roteke mag del orumo kabisa ma koro jogi gin jok manie osiptal ma kata yath noko muonye ma kata mana yath seche moko kata komuonye to ti kode maber. Gin gi yudo ga fungal infection. Wach fungal infection ni ong'eny, obiro daka mogik. Na jok ma yudo ka seche momakogo to kata mana ranyisi mag meningitis ma kawaida dhi bet to dhi medo gi moko ma ng'ine okelo kendo chandruok mopogore opogore kaka ng'ok, girege, onge chiemo madonjo. To ng'ok en ng'ok ma kata ukichiemo to idwa mana ni ng'ogi. So iyudo ni ji bilagi wanyalo ng'eyo ni en meningitis machalo nade kalure gi kaka ranyisi maneno kuom ng'ato. Koro mago be ginene cryptococcal fungal infection gi mane achiel kuom manyalo cause. Koro wanyalo bedo gi fungal meningitis, wanyalo bedo gi bacterial meningitis, wanyalo bedo gi viral meningitis kalure gi kute ma okelo chandruogni. Aneno kikelo na picha kae daktari, bacterial meningitis. Mabende hapa ni duoko mana kama ni lero wacha ni wachere kod kidienje mopogore opogore mag meningitis. Onyalo bedo bacterial, onyalo bedo fungal, onyalo bedo viral. Picha nini dwari mondo mi wane kata wapuonjre ang'o mathoth nikech thoth ni aneno ka ma ena picha ma koro wang'isi meninges kaka chal kaka giriedo ma king'yo kidonjo koni to koro wadonjo wane gi pia mata kaso koro wadonjo kata mana white matter ni koro e obwongo. To koro magi gin meninges mopogore opogore. Koro wan gi pia mata to kwang'iyo ka to waneno ka en kama kwar mwacho niya en kama infected cerebral part. To kidhi malo koni tidhi yudo ni wan gi arachnoid matter, mano manie diere. Mano pien manie diere kata mana ginene luongo membrane meninges madiere. To kwachak wadhi malo koni to neno kwan gi dura matter ni koro en mamalo. Koro kwadhi kama to wadhi yudo ni buan gi bon. Koro ma en picha mang'isi kaka gini opangore. Kaso gi maindi koro kowacho ni maindi neno kokuot. Seche mokuot ni to wang'iso niya opogore gi moko gi. Koro ema tuo ni omako kanyo seche. Kapo ni en moro ni to iyudo ni kamoro ne madhi kuot. So sani to koro ma picha ni to nyiso ni maindi kuot moloyo kaka moko gi chal. Kik idhi mabor kata matin, kik isudi wakawo yweyo kwa duogo to wadhi nyime gi kama weye godo no. I think it's too soon to say what I'll miss because I'm really enjoying the freedom. I'm really enjoying the peace. No pressure. The phone call, as Ndemo said, they've reduced significantly. Yes, you talk with a few people here and there, but it's just peaceful. I go to bed when I want to go to bed. I wake up when I want to wake up. I eat when I want to eat. You know, it's just very relaxed. Government was, sometimes you don't eat. You ate breakfast, the next time you're arriving here 11, a lot of work. So I don't know if I've yet started to mix. I think maybe in a month, 2 months. But for now, iko sawa. To watch this story and more, download the Citizen Digital app. Scroll left on the menu bar to the exclusive videos portal. Once here, scroll the videos and find this and many more exciting stories lined up for you. Click on the video to play and enjoy. Kenya's #1 app,
Digital. Winning on Shabeki.com is getting easier. Enjoy highly boosted odds on Shabeki.com. Kuwa Shabeki. Play now. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Shabeki.com. Be ing'eyo ni chenro mar timo chudo kokalo kuom simbe mag ong'we yamo miyi thuolo mar neno makare kendo rango chudo magi kokalo e yor simo. Anadwa ni dhi mabor ahinya maonge kaka Bihan bro paro wachni kendo dhiyo. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu wantiere kod Dr. Jerry studio. Kawuono wang'iyo tuo mar meningitis mabendo leronwa ni en ang'o matimore minyalo wach ni ng'ato nitiere kod meningitis. Daktari pimonwa kacha ni obiro kotenre kod kute mopogore opogore manyalo bedo nokelo chandruok e piende ma oumo obwongo mwadendo kacha ni meninges. Okipimno ni ka ng'ato winjo kata ka ng'ato neno ang'o ma onyalo chich kata ranyisi ma kata ng'ato neno to nyalo chich ni nyaka bedie ni nitiere kod tuo mar meningitis. Mokwongo meningitis wang'e ni en tuo ma ikelo gi kute mopogore opogore. Wanyalo bedo ni okele kata mana gi bakteria mar TB. Wanyalo bedo ni okele kata mana gi bakteria makelo pneumonia, wach ni streptococcus pneumoniae. Wanyalo bedo ni en viral infection kaponi okele gi viral. Koro wachako gi kuma ne gini ochako go. Seche moko ka ne na onda, iyudo ni nitie ga onda moro, lakini bang' onda no tichako winjo ka wiyi kendo bari matek. To kendo liet moro bire dendi kendo gi ng'ich moro to wino eno bari gi mbele ma eno bari bara moko rum kendo yudo ni seche moko kata kitem kata ni muony kata mana yath mar painkiller ma kweyore matendo gi okony mana achiel kuom gima nyalo ng'isi ni nyalo bedo gi meningitis. Liet mar del yudo ni seche moko in gi liet moro mok rum ma kata kitemo muonyo yath to be pod kiwinje mana chila ariyo kuma gima nyalo chako kelo gine meningitis ni. Seche moko inya yudo kata mana ng'ok. Ina ng'ama ng'ok to no wacho maber ni nitie meningitis moko ma seche moko nyalo bedo ni in ng'at manigi late stages mag HIV to iyudo kata mana cryptococcal meningitis mano main fungal meningitis. En ng'ok ma kata okichiemo en ng'ok ma oketi ka gi ka mano be gima achiel kuom gik manyalo ng'isi ni nyalo bedo gi meningitis. Seche moko kata mana nindo lal. No nindo biro ok lal, nindo biro mang'eny. Koro ido ni seche moko kata yola ola ido mana ninde. To king'iyo dichieng' mangima to ido ni nindo dichieng' mangima ma seche michung' tichung' mana kidhi oko matin. Kwa kamano to seche moko nitie gima oyidwa mana kata ni chiem matin. Mane to kichaki doka e gotal kata mana pien nindo chak kwanya. Koro en nindo mok rum. To inyalo bedo kana gi joint pains kama mana kaka malaria. Ibedo gi joint pains seche moko iyudo ni kata mana fuonde gi moko injo ka late. Seche moko kata muscles magi iyudo ka late. To ol moro be nitie kanyo ma en ol mok kawaida. Mako ranyisi ma kineno to inyalo wacho ni seche moko nyalo bedo gi meningitis. Kuom nyithindo matindo ma koko nyuol ma ok nyal wacho ni no winjo ka wiye bare kata kama to iyudo ni nitie gima luongo ni stiff neck ni en ni koro wiye ni ok twenyre ma seche mimako wiye midwa twenye kata malo matin to iyudo ka otek ma en oidho mana gi toke. Koro iyudo ni seche mimako wiye ni koro idwa thule malo kama to dende te biro malo ma en ok onyal timo nade, ok onyal kata mana loko kata joma dongo be timore kamano. Mana achiel kuom ranyisi manyisi ni ng'ani nyalo bedo gi meningitis. Koro kuom nyithindo matindo to iyudo ni mane ranyisi maduong' ma kwa neno to kata mana daktari nyalo fwenyo ni nyathini nyalo bedo ni en gi meningitis. To rieruok ma kaka kuom ranyisi kaka ng'at mantiere kod ndulme
weche mag seizures gik makamago. Mano be nyalo biro koro ka osebedo extended makoro yudo ni meningitis obedo severe. Koro yudo ni seche moko nyalo bedo gi convulsions. Convulsions manyiso ni oriere kabisa, manyiso ni buongo ne koro obedo affected. Ma seizures mabiro on and off. Kata mana kuom nyithindo matindo. Mani nyithindo matindo seche moko ok riere, ineno ka wang'gi ma koro lokore. Ineno ka wang'gi luorore to mano nyalo ng'e ni nyathini nyalo bedo ni en gi seizures. But seizures kuom ng'ama duong' gi nyathi matin opogore. Koro luwre gi gimokelo seizures no. Apart from that, en ng'ama romo nade. Ma ka en nyathi matin, to nitie gik ma nyaka ing'e kuom nyathi matin mopogore gi ng'at maduong'. In bende nyalo donje chenro ni nyakwara Mogajwang' inyalo tudori kod laktar kokalo yor SMS. Namba wa mar SMS en 23600. Inyalo tudori kodwa kokalo Facebook page en RAMOGITV # en penj laktar. Ponono nitiere kod penjo mora mora kotenre kod tuo mar meningitis inyalo penjo Dr. Jerry mondo mi oduoki nikech seche mi penjo no tibro ng'eyo. Daktari dang'ane kata daher mondo wang'ane tudruok mane mantiere kind tuo mar pneumonia kod meningitis. Pneumonia wacho ni nitie bacteria moro miluongo ni streptococcal, not streptococcal, iluongo ni Streptococcus pneumoniae. To Streptococcus pneumoniae ni en seche moko wayudo kada mana chanjo mar nyithindo matindo. En seche moko en tuo ma yot mondo mak korka kori. Manyiso no nyalo chako kata gi duondi to dhi e kor to nyalo kelo ni pneumonia. To kiyudo pneumonia ni en achiel kuom kute ma yot mondo chako kal kanyo madhi nyaka e obwongo koro ochopo e meninges gi. Koro seche moko nyalo bedo ni in gi pneumonia to be in gi meningitis. Nwach pneumonia ni nochako gi kanyo to chako chorore mbele bo dhi ochopo nade ochopo e meninges. To kochopo e meninges koro kelo ni meningitis. Koro yudo ni in gi pneumococcal meningitis. Pneumococcal meningitis ni manyiso ni in gi gik moko ariyo, in gi pneumonia to be in gi meningitis be. Daktari ni pimonwa kacha ranyisi mabende ileronwa kacha samoro nyalo bedo ng'ok mang'eny, ng'ato nyalo bet ni ol sate nindo dwano tere sate, nyalo bedo kod liet mar del kod gik makamago. Debede ni ranyisi gi gichalre e kidienje duto te mag meningitis gi, obeni en bacterial, obeni en viral, obeni en fungal. Ranyisi gichalre te koso ntiere pogruok matin e kindgi kotendo kod kute mokele. Sana yudo ni nitie moko kata mana viral infection yudo ni seche moko seche makata ko wiyi baricha to nitie confusion moro monyalo donje. Ng'eni viral infection yot mondo kendo gidonje e obwongo ka gine meninges to gidonje e obwongo. Koro gikelo ni gimoro ni encephalitis. Encephalitis ni koro kata mana wuoyo mari gik miwacho ok ochimo yo. Ok nya winjre maber. Gik miwacho ineno ka in gimiluongo ni incoherent speech. Seche moko be iwacho mana giki. Koro mago gin pogruok mwanya yudo kata mana kuom viral meningitis kopogore gi bacterial meningitis. To ranyisi gi chutho yudo ni moko nyalo biro, moko ok nyal biro. Kana mana kaka onyalo yudo malaria. Ng'ato nyalo bedo gi malaria to wiye mabare kende to ok oyud liet. Koro seche moko giyudo kopogore ok ochuno ni nyaka ibed ni in kodgi gite. Ti jok moko man gi meningitis to ok yud rieruok mar del. To nitie jok moko ma koyudo meningitis to mano ema chako makata ka wiki pok obarogi. Manyiso ni ginyalo biro mopogore. En mani koro kiseneno achiel kuomgi nyaka iti matek kaka daktari mondo ifweny ni to wanyalo bedo ni wan gi gini. Aneno ote moro ka daktari kokalo yor SMS. Namba mar SMS en 23600. Inyalo oro ote machuok mondo bi ipenj laktar. Wacho kacha ni penjna laktar pogruok e kind meningitis, TB gi meningitis. Manyiso ni apa ni kar kidienje kata kute makele cha madhi kelo hinyruok e meninges cha samoro no miss kanyo inyalo lero ne mana matin. TB en tuo ma en kudni manyalo kelo chandruok e del kamora mora ma wang'eni en kogno gi yie wich kende ma ok nyal mako TB. Lakini kamora mora nyalo yudo kute mag TB gi. TB to chutho ng'enyne to chako gi kor. To kokalo mowuok onyalo dhi makoro waluongo ni miliary TB. Miliary TB ni ni koro en TB mowuok e kor modhi kuonde mopogore del. To kochopo e meninges to onyalo kelo ni gimiluongo ni TB meningitis. Manyiso ni nyalo bedo gi TB gi meningitis mokel gi TB. En meningitis mokel gi TB. Mokel gi TB. Ma TB ni en bacteria kata en kudni makelo tuo makoro kochopo e meninges ni to koro waluongo ni
TB meningitis. Ma kochopo kanyo to koro mano wathiedho ka gima wathiedho TB niwach kokithiedho TB to ok inyal tieko meningitis. Ma ena kidieny mar meningitis to kele kod kute mag TB mabede thothne thoro chako gi e kor. Nyalo tudori kodwa kokalo e yorewa mag SMS aneno ka otedonjo mang'eny mokalo otego wabotemo mondo mi wasomgi mondo mi laktar odwokgi. Daktari daher mondo mi pimna ni seche ma ng'ato oseneno ranyisi gi onego bed ni ng'ato biro iri bang' thuolo marom nade koneno ranyisi gi koso sasa ma ng'ato neno ranyisi gi anyanya kuom nyithindo matindo ma koro nyathi othal entiere kod stiff neck onego bed ringo dhi laktar onego bed rito onego bed orwa nyathi onego bed ni timo nang'o to seche mosebiro iri diagnosis uthoro timo nang'o? Nyathi matin ma ineno ka oriere to seche moko kata ng'ute yudo ka nigi teko moro kata mana wach ni stiff neck mano nyathi moko onego bed ni bedo kode ot. Mano onego bed ni ringo matek kichopo hospital niwach meningitis achiel kuom tuoche ma nego nyithindo mang'eny kabisa. Koro en gima onego bed ni ringo kode hospital kabisa. To nitie seche moko minyalo bedo yudo ni ina gi wich bar. To ineno ke itemo ni muonyo yath to be ok konyi. Seche moko idhi pimo kata malaria ok konyi. Ineno ka malaria onge. Omi kata mana yedhe moko to ok ine ka tiyo maber. Ber kidhi hospital mondo daktari ong'e gimoro amora manyalo timo mondo one ko nyalo fwenyo ka in gi meningitis kata ka onge. Kichopo hospital nitie mokwongo wachako gi mbaka mar daktari gi jatuo kao history ma jatuo dhi lero ne nyocha an gi gima kama kata ko kamano nani aonda amonyo yadh TB kama to koro aneno magi ma koro seche miseng'ise ranyisi gi to koro dhi kawo thuolo mondo otim test mage mondo one ko nyalo fwenyo ka be inyalo bedo kata gi meningitis. Achiel kuom test motimo nyalo timo kata mana remo wang'iyo kata mana hemogram mondo waler kabisa ni to ng'ani be en gi infection machalo nade, en gi kutni machalo nade, en gi viral infection, en gi bacterial infection kata ko kamano to en fungal infection. Wanyalo ng'eyo gi full blood count. To nitie gimiluongo ni lumbar puncture. Lumbar puncture ni koro ginene spinal cord mari ka wadhi to daktari nyalo tucho matin to golo pi e lombro golo pi moro matin ma pigno emidhi ter koro etimo nade analysis mondo ng'inia ni to pigni onyalo bedo ni en gi tuo machalo nade, onyalo bedo ni en gima lure gi kaka kala ne chal mano to koro daktari nyalo lero ni lakini mano jatuo to koro kiaga lakini mano e kaka achiel kuom gik motimo mondo ang'e. King'iyo kaka gino chal onyalo bedo ni obutno en cloudy to kobedo cloudy inyalo ng'e ni ma nyalo bedo meningitis machalo kama. To seche ma koro idhi timne analysis ma koro ing'iye maber to idhi fweny ni onyalo bedo kata ni en gi TB kata en viral infection kata en bacterial infection lakini chutho to mano test mwatimo ga kabisa mondo wang'e kata ng'ato nigi meningitis kata to nitie moko ma kata mana CT scan wanyalo timo kata mana mar wich mondo wane ka nitie kuot moro mar wich gik manyalo miyo wiyi bari kata mana CT scan. Nitie jok moko manyalo timo kata mana MRI lakini mago koro ok gin definite. Gima definite to en lumbar puncture ni madhi nyiso wania ni mae magi machande to en kudni machalo kama ka en TB to athiedho TB, ka en bacterial pneumococcal to wadhi ng'eyo to wadhi thiedhi kaka lure gi kaka wadhi yudo. Nikech ok nyala many kaka igolo pigni e obwongo koro nyaka kayo mana e lombro ka kech ni pimo no kacha ni tudo kaka wanene picha ni ntiere kaka meninges ka ni wacho kacha ni utudore nyaka kod lombro maloko ni kaka wanene picha ni kuso aneno kikelo na picha ni daktari ma ochalo na kute maga covid en viral ochalo na kute mag covid ka picha ni temo nyiso wago dango nikech waneno ka kudni ong'eny kaito chalgi makale e umo pimno mana mati daktari kapok wakawo yweyo e kidieny ni seche moko iro kata king'iyo ka wan gi nitie kamoro ka iluongo ni sinuses. Sinuses gin makore gi to gichiegni go bongo. Koro ino seche moko kata kiyudo kata mana kute gi kute mang'eny ma mi sinuses gin kata sinusitis gin mag viral infection. To seche ma gidonjo kanyo no yot mondo gitim nade gikal ba gidonje
e obwongo niwach gichiegni go obwongo kabisa koro mana achiel kuom anyalo kelo to man anyalo na picha mana dwa na anyisu ni kata mana viral infection be nyalo kelo waseneno mar kute mag bacterial to kata mana viral infection be nyalo timo nade nyalo kelo tuo mar meningitis. Daktari, ukipimna ni tuo mar meningitis ni ong'eny marom nade pacho ka ahinya gwengewa mag Kaluo, thothne jomu thoro neno mantiere kod kute gi kwan gi thoro chalo nade? Ong'eny koso? Ging'eny niwach jok manie osiptal ng'eny gi ma wach kata ni roteke mag del nigi piny to iyudo ni gin admitted gin joma ninde osiptal iyudo ni 2 kuom 10 nyalo bedo kod meningitis. En gi mang'eny mabende lero kacha ni en achiel kuom gigo makelo thoe kuom nyithindo ma pod yom. Waka oyueyo ka waduogo nyaka Ramogi Ajwang' tibo yudo thuolo mondo migo simu mondo mipenj laktar kidieny mogikni kaka inyalo thiedhe kaka inyalo geng'e ok adwa nobai kata matin omiyo kik isudi. Chakre kawuono kik iluong nyako mosedhi katedo ni jaodi. Yelwengi ni maber mondi nen. In richo tema ni timo ni tapki. Kik item timo na richo go. Kapok piny oru, kapok oyaw chiro, jopur ochako odiochieng'gi. Ng'ato ka ng'ato gi gombo mar kelo lokruok. Wachalo joma timo research mondo mi wakel gik man gi value ma ok odeo kama idake kata gima ipidho. Pith mar kich en agribusiness. Riwri kodwa mondo ipuonjri yore pur. Cover crops inyalo pidho ei puothi mar rabolo no. Jopur kod chiro mag jopur. Kendiel ma dende ber ema biro mi market. Pur gi ohala. Tich adek ka tich adek, saa 1:45 mar odhiambo. Mane Ramogi TV. Twende maju na View Travel. 5 days Dubai or Zanzibar from $600. 5 days Mauritius from $900. 4 days Seychelles from $1,000. 5 days Malaysia from $1,500. 5 days Thailand holiday from $1,100. 5 days Cape Town from $1,000. And Bali 5 days from $2,200. Call 0703-254-254 or email connect@viewtravel.com. To fly Maju, pup. IEBC opedho report mar kaka osetayo chenro mag yiero ka koro jakom mare Wafula Chebukati wuok e apis kendo koni osetiyo maber. No school should charge any fees for grade 7 runners unless such schools are reporting wings. Piny owacho olando ni somo mar sekondar ma Dundo onge chudo ka bende report osegol ewi kaka jopuonjre dhi donjo e sikunde sekondar. Ka jopur osetiyo matek mopidho mchele onego yud mapato mowinjore gi tije. To koro ka winy dwa biro chandogi as the county government or when we link with the national government nyaka yud solution. Sirikal ochako kuyo yath e puothe mag ochele Ahero mar riembo winy ma osebedo ka ketho ochelego. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu wang'iyo tuo mar meningitis mabende wayudo ni en kute mora onyalo bedo bacteria onyalo bedo virus kata onyalo bedo fungal maudhi mokelo chandruok e piena moumo obwongo mwadendo kacha ni meninges mabende nyalo kelo chandruok ma wanyalo dendo ni meningitis. Daktari iseptimo nonro mabende wacho kacha ni lumbar puncture ema thothne ung'eyo godo ni ma ato en meningitis kendo onyalo kata nyisi ni en kidieny mane. Okipimna ni koro thieth thoro chalo nade? Meningitis yudo ni kosemako ng'ato ma koro daktari osefwenyo ni ma en meningitis. Koro lure gi ng'ano be. Kaponi olure gi ng'ano ka en nyathi matin to ineno kaka ithiedho mopogore gi ng'ama ng'ongo. To kaponi en ng'ama ng'ongo ma gini obiro ni wach roteke mag del odok chien
koro wang'iyo kaka wanyalo thulo roteke mag del, lakini emergency mare to en thiedho tuo mokelo meningitis kata mana gine ba kute mokelo meningitis ne. Daktari, seche ma pod wan e thieth no, inyalo jena wakawe simu. Caroline, hello, penji laktar. Mina, iluonga ni Caroline. Machiegni? Apenjo laktar niya. Nodhi e osiptal noyudi ni en gi tuo mar chronic ulcers mar age. Koro gini obiro naga, seche moko biro to mako bat ng'uta, ok anyal wicho ng'uta, samoro bende toka, ok anyal ng'iyo toka, koro en gimoro madang'a kodhi e chonga to chonga ok anyal wuotho. Koro apenjo daktari ni to mano to biro nikech ang'o? Noyude chieng' mane? Ne en karang'o kama Caroline mane uyudi kod chandruoge gi? Chandruoge gi noyuda godo kochakore 2019 dhigni mana. Yes. Mano aparo ni onyalo bedo gi miluongo ni GAD. GAD en ulcers mobiro nyaka malo nyaka gi ng'ut, manyiso ni acid ma iecha ema duogo nyaka malo, koro kelo ridhruok kata mana dhola moko ei ng'ute gi iye kata lokro. Koro yudo ni seche momaki gi malo no to onyalo chandi, to en gima seche moko yudore ong'eny, iwinje kabisa ka seche monindo makoro en flat cha, to kodhi koketo kata mana pilo gi malo kata kobedo 90 degrees to seche moko dok chien matin. Koro ma yudo ni GAD ni en ok en meningitis, en kata ulcers mabiro malo lakini acid madok malo cha. Koro en onego bed noneno specialist ma deal gi gastro, mano ng'at ma deal gi chakre gi dhok nyaka gi korka gi ich. Mano ema nyalo bedo ni chande, lakini ok en mano, ok onyal kelo meningitis. Kwa kamano to onyalo kelo meningitis kapo ni oyudo bacteria machielo, lakini ok en meningitis. Mano wa deal gi GAD. Manyaka ng'odog oyud one jalony ma deal gi ulcers maber, ma en daktari ma deal gi wach ich. Erokamano. Wantiere kod Maureen e simu. Hello Maureen, penji laktar. Ruth. Machiegni? Iriyo nade? Ariyo maber mami. Adwa ng'eyo. Bende nitie kaka blood group mopogore opogore. Kaka samoro ng'ato nigi blood group A to ng'ato nigi B. Nitie blood group moro ma spread faster than the other. Also blood group onge effect moro amora is meningitis. So to say. Erokamano Maureen. Ok apar ka en gi blood group ma particular, lakini meninges wayudo ni ji onyuol mopogore opogore. Yudo ni nitie ng'at manigi kata mana pien ma oko matek moloyo ng'at machielo. Koro yudo ni kata meninges gi nitie moko ma yudo ni ng'ato nyalo nyuol gi membranes mage motegno, lakini pok aneno research. Kok kamano to ane ma podakia research moro manyalo mako gigi manyiso ni kin kama niwach meningitis waseneno gik makelo meningitis. Meningitis ikelo gang'o gi bacteria, meningitis ikelo gi virus, meningitis ikelo gi fungal infection. Koro lure gi gimokelo, lakini ok blood group ni koro ni kin gi blood group ma tinyalo yudo ma. Lakini ti gik moko kama na cancers gi ma onyalo wacho ni nitie genetic omakore gi genes moro, ma seche moko kata kin gi genes ma inyalo yudo kata mana diabetes, to ng'ato nyalo yudo diabetes seche moko kata mana janyuol ni moro nentie, lakini meningitis ok lu anyuola. Wantiere kod Christine e simu. Christine, hello, penji laktar. Machiegni Christine. Anti chandruok nochung' kadho mapaga chiel. Ni wiya banga. Nadhi osiptal pim malaria, typhoid gi ulcers. Nokoyudi. Tok mano, adoga hospital kendo kapod orami, okoyudi malaria kendo kendo wiya bara kabisa. Momiya yadh malaria. Nokachango. Koro wiya ni bara gi chuny, orama gi chuny ya to kuot be. Gi chuny wiyi? Kamano. Koro kancha doki daktari, to wacha ni mondo adhi CT scan. To rama makamoro menota sweat kabisa. Kamano. Erokamano. To nowacho ni ochako karang'o? Gini nochako karang'o Christine? Nochako karang'o?
November higa mokalo. Higa mokalo. Makoro wan gi dweche adek ka Christine nigi chandruok ni daktari. Wanyalo ben gi tuo moro amora manyalo bedo ni en godo mopogore gi wich bar no. Christine. Kopogore kod wich bar, Christine, daktari penjo ni tuo moro amora kopogore kod liet kaachiel kod olo mani wacho chango kendo matimi. Christine oselal na kata kamano kotende kod kaka opimonwa en wich bar mabare gi e chuny wiye osepime tuoche kaka mag malaria okoyudi to bare chakre dwe mar 11 nyaka sani mano thuolo malach mokalo to meningitis be oken tuo ma kaponi yude to onyalo budho kodi kamano ka poko dhi mbele mokelo ni chandruok mang'eny koro iyudo ni seche moko wanyalo bedo ni wan gi tuoche mopogore opogore emomiyo nadwa ng'eyo ni onyalo bedo kata ni gi pressure omake seche moko onyalo bedo kata ni en gi gimoro e wiye ma emomiyo ng'ise ni odhi otim ang'o odhi otim CT scan niwach nitie gik moko waluongo ni space occupying lesion gin gik moko manyalo kata kuot kata wach kata di mass moro kata mana gin moro okute iye e wi seche moko kata mana wanyalo bedo gi gimoro ni aneurysm ni en gine mar remo iluongo nade pien ginene blood vessels manie e obwongo obedo mayot ma seche moko ogudo remo kamoro ma seche mogudo remo kamoro ni odiyo oketo pressure yango e obwongo oketo pressure e obwongo to winya chako bari mangiso ni nitie gik mang'eny manyalo kelo wich bar moken mana meningitis ni to kineno koneno ka budha ahinya odhi CT scan to koneno ka budha ahinya to mano ngiso gi kendo seche moko kwa deal gi meningitis ma ber ka odhi e hospital mondo mi otim CT scan ng'ene ni chandruok nyalo bedo kanye te nango ma in wich bar kuom dweche adek gi te kiki monya yath mana kaka daktari wacho no nikech koro kisebedo kimonyo yedhe makwayo rem yedhe mag malaria to kine lokruok apa ni nyaka kori ka okang machielo kamano daktari ni wantiere weche mag thieth ni pimonwa kacha ni thoth ni thieth biro kotenore kod kidieny kosetim lamba puncture tinyalo ng'e ni en kidieny mane ka to koro kanyo e kuma thieth biro dhi godo nyime kosetim lamba puncture moseyud ni ma en meningitis to waseng'e ni en kidieny makata wach ni en TB kwa kamano koken TB ten yie na mondo miaka simbi Eunice kama kaw Eunice penj laktar halo iluonga ni Eunice machiegni Eunice noyuda gi meningitis 2012 to bang' mano koro asebedo kan gi shida kata katimo gima pek e wiya to wiya mil yani ayona ka gima wiya mil ba ng'uta koro bang' no asebedo gi ng'ut mar remo sate koro kanyo nang'o marach to nothiedhi ma wach ni orumo chuth nothiedha momiya yath ma muonyo ma tieko koro bat ng'uta no on the right pick jonya sate mago gin some of the complications monyalo yudo mar meningitis yudo ni seche momaki cha kaponi oteri matek ahinya to nyalo kelo ni chandruok mopogore mano baadaye kaponi sechango koro kidhi onyalo kelo kata seche moko ok nyal kelo to yudo kaponi ochamo kabisa kata winyi kabisa to onyalo kelo ni chandruok kata mana e spinal cord kanyo kata mana e ng'uti kanyo kadok kuonde ma yudo ni seche moko kata kimulo to winjo kaponi lit ko kamano kaka wacho no kata koting'o pi kata kotimo gimoro to seche moko kata kidhi ni koro ilung'ori matin kichak ichung' malo to winjo ka kendo wiyi bedo malight kabisa mago some of the complication ma nyalo biro gi meningitis koro tim nang'o beda ni koro bong'iyo kako dak kodgi koso seche moko gidhi mos seche moko nyalo dak kodgi to ng'eny ji to yudo ka seche moko yudo ka orumo lakini obodho matin makiko bed kod kihondko oborumo bang' thuolo erokamano daktari ne wantiere weche mag thieth koro thieth yudo ni ka nyathi matin to saa mar chako thieth wang'iyo kabisa nyathi matin en nyathi ma ok nyal rito kata mana ni tiyo kata mana ndalo achiel ndalo ariyo seche ma meningitis osemake ni en ywak ma kata mana en owuon waluongo ni irritability kata mana thuno kata kitemo miye to ok inyal miye to seche midwa miye thuno to yudo ka oriere tir kabisa to nyathini nyalo yena ka usimb Morris Morris halo penj laktar
Awito Morris. Koro nyathini onego bed wachako thieth mapiyo, mwachake gi antibiotics. To seche moko wanyalo miye kata mana corticosteroid. Corticosteroid gin yedhe ma reduce inflammation mondo koro kata mana meninges no kik med kuot, kik med bedo gi inflammation cha. Eka koro wa relieve signs and symptoms. To kuom ng'ama ng'ongo to wang'iyo ni en tuo mane mokelo meningitis ni. Niwach kichako miyo ng'ato kata mana yath mar streptococcal mar fungal to seche moko en gi bacterial, mano be ok ikonye. Koro ok wanyal ringa ni wamiyi bacterial ginene fungal in medicine kapok wang'iyo ni lamba puncture to wachango. Lakini ng'eny ji niwach wang'enga ni bacteria ema mako ji mang'eny. Ng'eny ji yudo bacterial meningitis. Koro wachako ga mana gi antibiotics. To kwa fwenyo ni kare en fungal to koro wachako watimo nade waloko yath. Koro lure gi yath gi gimokele. Ma ka en fungal to wathiedho fungal infection, ka en bacterial to wathiedho, ka en TB be nyaka wamiyi yedhe TB. Daktari ukipim nani seche ma ochak thieth, obro kawo thuolo marom nade mondo mi ng'ato o recover kata mondo mi ng'ato chak chuth, nikech kaka iwinjo jahera mar chenro ni moch ni othiedhe motieko yath duto te, to en mana ni pod entiere kod ranyisi mopogore. Gini bro kawo thuolo marom nade mondo mi orum e dende chuth? Okanyal lure gi ng'ato. Ng'ato ka ng'ato nigi roteke mag del mopogore. Ti jok man roteke mag del margi ni malo, ti jok man nigi piny. To ti jok mo yudo nyaka complications. Ne waseche mi yudo kata mana rieruok mar del cha. Ti gik mo affect, onyalo kelo ni gimiluongo ni epilepsy. Kata tuo ndurme. Manyiso ni seche ma yudo complications mag kata kako medore, kako medo ketho gik moko e dendi. To seche moko medo ketho gik moko e dendi, kata mana dok mar bedo ni koro in kare be nyalo kawo thuolo. Koro lure gi kak extent mane meningitis ni odhi godo gi gik moketh e dendi seche ma nomaki ni. En mani koro thieth to lure gi kendo gi kudni ma moyudi mkele. Koro seche ma ithiedhe ne korumo, chandruok ma idhi yudo badaye lure gi ang'o gi kaka noketho fuoni mag del. Daktari kipimo ni bende wantiere kod chanjo mar meningitis koso? Kendo chanjo mar meningitis en wani koro wang'iyo ni ang'o makelo. Manyiso ni kaka kaponi ikele kata en meningitis mag nyithindo manyalo mako kata mana pneumococcal meningitis gi. Nitie chanjo moket ma under the KP management mar chanjo mar nyithindo matindo ka. Yudo ni nitie mar pneumococcal mimiyo ji. Ma kata ng'a joma dongo nitie margi mar pneumococcal minyalo miye chanjo mar pneumococcal. Manyiso ni wageng'o mana mar pneumococcal ni. TB to wayudo ga chanjo kapod watindo. Ma seche miluongo ni BCG mimiyi kapod tin. Mano be nyalo timo nade? Mano be nyalo jine chanjo. Lakini yudo ni seche kata inyalo miyi chanjo, lakini ok onyiso ni ok ibi yudo TB kaponi roteke mag del magi ok odok chien. Koro kata chanjo nitie, lakini lure gi gima dhi kele. To en mano ok onyiso ni ok inyal yudo kaponi roteke mag del odok chien. To TB ibo yudo streptococcal meningitis mar fungal infection ni kata mora mopogore gi mar TB manido ni chanjo cha. Daktari wach mogik minyalo wewa godo odiochieng' ma kawuono kotenore kod twak mane wabedo godo ma ine mimiyowa mar meningitis. Meningitis en tuo ma ong'eny kendo gima nyalo nyiso ji ni roteke mag del ema nyalo konyowa mondo watim nade wageng' tuo mar meningitis. Manyiso ni onego bed ni wachiemo maber, kaponi in gi tuoche mopogore opogore kata kaka kansa to mondo idhi mondo iyud thieth. Kin gi tuo mar HIV be ber kiyudo imuonyo yath e sama kare to idhi osiptal seche ma yath orumo mondo ng'iyi maber. To kuom nyithindo matindo joma mine, kaponi neno ka nyathi olokore kata mana ni chako bedo gi liet moro kata ywak moro ma moko rie kare, ring gi nyathi osiptal. Thieth mar meningitis lure gi sami tino godo nyathi osiptal. Koro mago gik manyalo wacho ne jo piny ni mondo ng'e ni meningitis nitie, to rikni mari ema nyalo konyo ngima. Wacha kaponi ng'ato dwa tudore kodi nyalo yudi kanye daktari? Ani yude osiptal miluongo ni Medical Health Services Embakasi, wan gi moro Fedha to wan gi moro Donholm. Erokamano daktari. Mano Dr. Jerry ne wange tuo mar meningitis, iwinjo gima en,
ok en juok, ok en gimiloko ne ng'ato, to bende wacho kacha ni ok otudore kod group mar remo kata matin. En mana kute manyalo kelo, nyalo bedo bacteria, onyalo bedo virus, kata onyalo bedo fungal. To bende owacho kacha ni kaponono ni en achiel kuom ranyisi gi, to gima nyaka itim en ring matek mondo michop e osiptal, nikech en gima nyalo tieko ngimani ei dakika matin mokalo. Mata ye chendo ni en Andruth Otieno, nyaka kendo odiechieng' machielo kwa bobedo kod chendo mar penj laktar. Kawacho ni ngima en mwandu, oriti masani. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Je, ulijua kwamba unalipia maji zaidi unaponunua softener ya kawaida badala ya Downy Concentrate? Downy ni concentrated zaidi. Kwa hivyo, lita moja tu ina freshen na kulainisha nguo kiwango sawa na lita 2.5 ya softener ya kawaida. Usilipie maji zaidi, lipia kuwa freshi siku nzima. Shabiki.com inakuletea the first ever Premier League's jackpot in Kenya. Predict mechi 6 kutoka ligi kuu duniani kwa kutumia shilingi 8 tu, uweze kushinda 100,000 shillings kila siku. 6 Premier League's games. Cheza na 8 ball. Shinda 100k daily. Tuma neno PJP kwa 29063 or visit shabiki.com to play. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Nyakoromoge Juang, chenro mar rupiny biro ni pile ka pile, wuok tich nyaka tich abich, chakre sa 12 nyaka sa 5 onyango, kama wakelo ni weche manyien kod nonro mar gazet. Wakelonu twak mong'ith, twak magero ganda. Chakre rupiny, wakelonu jolony ka warango chal mar piny Kenya, kaeto wadonjo nyaka chenro mar mbaka oromo. Mbakano, watude kod reporters magwa e kor gwenge, e counties mopogore opogore ka gimiyowa weche matuch. Magi duto inyalo yudo achiel kachiel e mbui magwa mag Facebook, Twitter kod YouTube. Tudri kodwa an Sharon Ongao. An Cleophas Oluoch. Kachiel kod an Joyce Oduor. Machiegni nikech ma en rupiny. Ngima iye okikore. Samoro rieny. Erokamano. Kawuono biro wacho mana weche mamoro. Ka samoro to iye tek tweta.
Ana yie mondo atho, to kayie mondo itim gik midwaro go. Seche moko jadwar lokore le